Dhi nyime kod timo nonro kaluwore gi kes kama nyathi moro ma ja klas 8 e skul moro ma Nyamninia nyocha nohiny machiegni. Nyinga Milton Ochieng Awuor. Bad migawo mar somo dhi nyime kod timo nonro kaluwore kod kes kama nyathi moro ma ja klas 8 e skund primary ma Nyamninia mantiere e kaunti ma Siaya nochwadi kuom koso yudo maksi 400 e penj mane gitimo e tam mokalo. Nyathino ma nyinge oseyangi kaka Bravin Ochudo none e kanda mane nitiere e mbui kama noywakie kotang'o alama mag chweto mane nie dende. Kaluwore kod min gi Nerea Anyango, wuodeno nochwadi nikech norem yudo maksi 400 e penj mane gitimo kowacho ni chweto ok nyal miyo nyathi kal penj. Migawo mar somo bende oyango wachni kokwedo tim mar chwado nyathino ka migawo nosingo mar timo nonro maler ewi wachno. Ne en chieng' tich adek, naonge machiegni lakini sim noluonga. Ne nyathina ogo marach to en e dala jirani moro mondo adhi ang'i nyathi. Nakawo thuolo mara kaka janyuol nadhi. Kanadhi nayudo ka ji bende ne ni kanyo gi nyathi. Nyathi nogo adier. Ma dend nyathini king'iyo kata tok nyathi okuot kuot. Tapenjo nyathi ni Bravin, itimo ang'o? To nyathi onyisa ni nichwadogi nitie penj mane gitimo to max 400 onge. Koro kwa sirkal japuonjno mondo omake obed iye. No tich omanya then nyaka chieng'no gino time tich adek. So in case one is involved, the team is here and the names will be given, action will be taken. And the action will be communicated to everyone. Piny owacho oketo tenge omenda maromo siling bilion 8 mabiro konye neno ni nengo mar mogo dong' siling 100 kuom kilo 2 kaka achiel kuom yore mag neno ni chenro madhi nyime kuom thuolo malach. Kane oloso kod jofwambo, jatend migawo mar weche pur Peter Munya owacho ni gisechuogo kamati mabiro neno ni chenro gi duto dhi kare. Kamati no biro neno ni joreg mogo ondikore ayanga gi migawono mar neno ni omenda ochiw makare mar neno ni chenro no ok ong'ikore. Munya okwayo oganda ma pacho ka mondo mi kik rikni gi ng'iewo mogo mathoth sani kosingo ni chenro no biro dhi nyime kuom thuolo malach. Oganda bende okwa mondo mi ogo lipot ewi jogo marocho nengo makamano. It is important to note that all consumers who have access to the subsidized sifted maize flour and all millers are eligible to participate in the maize subsidy program. In fact, we have been registering millers who are willing because we can't force anyone to participate. Do the normal buying. There is no need of panicking and going to buy and stock maize flour because government is committed to ensuring that there is still a supply of maize. The maize millers, we have already negotiated sufficient quantities with the government of Zambia. Mano e kaka weche dhi nyime kendo wabro medo kelo ni weche motudore gi mano kaluwore gi bedo ni oganda moko e gwenge mamoko pod wacho ni nengo mar mogo pod ni malo. Kata kamano piny owacho nyo oselero ni jogo eko ma bende uso mogo onego bed ni use kuom siling 100 e paket mar kilo 2. To ka wadhi nyime en ni doho yudo achije 4 koda ketho mar nego okil Kamaloka Willy Kimani, jal manochung'ne bura moro Josephat Mwenda kaachiel kod dereva mar nyamburko manoting'o gi Joseph Muiruri. Achijego gin obila 3 Frederick Olelelman, Steven Chebureto kod Sylvia Wanjiku ma nonro oyango ni nochano nek mar ji 3 go eko kikonyogi kod Peter Ngugi. Ngugi en jal mane luwo kendo nyiso obila wuodhe mag mosenindo e odiechieng' mane ondhigi ma onegi tok dhi e doho ma Mavoko tarik 23 mar dwe mar 6 higa 2016 ewi bura mane Mwendo odonjonego Leliman e doho ma Mavoko. Kata kamano jang'ad bura Jesse Lesit oweyo obila Leonard Mwangi thuolo. Achijego eko oyudi gi ketho ni ne giketho ratiro mar chwalo ywak margi e nyim doho e thuolo mar ndalo 14 mabiro kapok ong'adnegi twech. Bura nodok e doho tarik 23 mar dwe mar 9 mar chiwo thuolo ne joneno mamoko. The particulars of the 3 counts are the same, that on the night of the 23rd and 24th of June 2016 at Soweto area in Mlolongo within Machakos County, jointly with others not before the court, they murdered Willy Kimani Kinuthia in count number 1. The first to the 4th accused persons were all administration police officers. The first and the fourth accused were stationed at Mlolongo Police Station, and the second and the third accused stationed at Syokimau Administration Camp, Police Camp. The first accused was the leader of the SPIV unit, where he worked with the fourth accused, PW26, 1 PC Wawero, and 1 PC Mwaniki. The second and the third accused persons performed general duties at Syokimau Police Post. On the week the incident took place, the second accused was the one in charge of duty at the post. Inspector Cheboy, who was not called as a witness, was the officer in charge of Syokimau Police Post. The fifth accused was a businessman in Waithaka, dealing in clothes, and a civilian who doubled up as a police informer, and one who worked closely with the OCS Mlolongo, Chief Inspector Lele, in the latter's previous postings before joining Mlolongo Police Station in the same capacity. Ka wadhi weche mag somo en ni jatend migawo mar somo Ngire George Magoha olando ni gidhi yawo mbui mar yiero jopuonjre madonjo e grade mar mowuok e grade mar 6 kochakore tarik 15 nyaka 30 mar dwe manyien. Magi noyangi e kinde mar yawo ayanga apisi manyien mag KNEC e kar dak ma South C Nairobi. Magoha okoni nono kendo apuodho penj mag jopuonjre mag grade mar 6 ibiro timo kod duol moyango kaka Kenya Primary School Education Assessment KEPSEA. Transition of learners from upper primary to junior secondary school under CBC will be guided by the assessment outcomes of the Kenya Primary Schools Assessment, KIPSEA. Kenya National Examination Council will open a portal from 15th August to 30th August for the grade 6 learners to do their selection for junior secondary school in readiness for placement. E weche mamoko bende ni jalup Raila Odinga otel Martha Karua otele kampen mar Azimio la Umoja e gwenge ma Kikuyu manie kaunti ma Kiambu. Wawinjane kaka weche nobedo. Hii uchaguzi ni ya watu wanalala na kufikiria juu ya Kenya yote, na wale wanalala na kufikiria vile watajitajirisha. Hakuna kucheza au kucheka masaa ya kazi. Sisi tutakomesha ufisadi. Hiyo ufisadi inafanya uitishwe pesa na serikali imetangaza ni bure, itaisha. Utapata masomo bila kutoka Januari. Wewe ujue uko ndani ya serikali, sababu Martha ako ndani ya nini? Nitalinda haki zenu na za Wakenya wote bila kupangua. Hata za wapinzani wetu haki tutalinda. Huyu ni mama wa vijana wote wa Kenya. Na mahali madhe yako yuko, mambo yako yote itakuwa swali. E weche mamoko ni jalup William Ruto e ng'we laro kom tend piny Kenya kokalo e otiko mar Kenya Kwanza Rigathi Gachagua otero kisera mar ombulu Kirinyaga koriwore kod gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru. Giwacho ni ajenda gi oting'o rito jodak ma Mount Kenya koting'o jopuonj, ruodhi to kod obila. Bende nolimo gwenge mar Ukanga, Mwea gi Kiaragana. Serikali ya William Ruto itapiga marufuku mambo ya delocalization. Wewe utafanya kazi pahali uliandikiwa. Tena tutaongeza walimu ndani ya miaka miwili kwa sababu hatuna walimu ya kutosha. Hata machiefs na assistant chiefs tutaangalia mambo yenu pia. Hata ile wazee ya nyumba 10 na wale elders ya chief tutawatafutia allowance kidogo waweze kupata airtime ya kupanga kazi. Huyu Gachagua na Ruto wamesema ataleta kazi. Maneno ya ukulima, maneno ya maji. Jana tumekuwa na Gachagua kule Nyandarua. Nyandarua wamesema hawatatokezea 70% ama 80%, watatokezea kupigia Ruto na Gachagua 98%. Riwruok mar Kenya Kwanza oseyo piny owacho kuom mako japiny Venezuela moro manogwel kod duol matayo yiero pacho ka IEBC e konyogi e keto mise matiyo kod lony manyasani e yiero mabiro. Kane giloso kod jofwambo e log tich maduong' mar kampen mag jalup jatend piny Kenya William Ruto, jotelogo nolieko ni nitiere chenro mar sando apisa mag yiero kaachiel gi rocho yiero mabiro. Bende ne gibuogo mar biro keto e lela chenro mag piny owacho mar biro chwalo duoko mar yiero ataro mar mano mar IEBC. There's a scheme to harass and intimidate not only Kenyan electoral officials and staff, but even foreigners who have been contracted to conduct this election. So we are calling them to order that we are aware of your scheme. We are aware of even where you have established in private buildings a backroom IEBC sort of transmission center. We will be talking to the country in due course. The incident yesterday is a very unfortunate incident. And as Kenya Kwanza, we think it was wrong for the state to go ahead and intimidate an independent electoral commission that the Constitution has provided all the powers to conduct this election as it wishes. We do stand with IEBC in maintaining and retaining its independence to make sure that this election is free and fair. Kampen mar laro kom kachung' od bura ma Kisumu Central koro ridore mokalo ka jogo ombulu odong' gi thego jopiem ma komno. Jachung' Fred Ouda mar Independent okwayo jolut ombulu mondo ogo ombulu ne joma gidwaro ma ok duond bura kaka jomoko osebedo ka sundo. Kanolosi alap me Kibuye, Fred Ouda wacho ni wang'ni Raila Odinga ok dwar kony mar ng'ato ang'ata kendo kwedo mokalo siasa mar six piece. Piem mar laro kom Kisumu Central okelo kanyakla jochung' auchiel kama moko gin Zablon Awange mar Independent, Brian Lihanda mar DAP Kenya, Eliud Opany mar Independent to gi Victor Adido mar Independent. Ng'ato nyokonyi wang'ni Raila dhi to six piece dong'. Donge kamano. Pile pile kila ni six piece ema dhi konyo Raila, wang'ni Raila ok dwa konyo. Raila be onge kura midhi kwan Raila Amolo Odinga, mano weche ma nyaka wachnu ka. Raila osebedo ka kayombo to kuche mokla, donge kamano. To koyomboga, to oyomboga ma kata kuchuru oonge go. Donge kamano. Omiyo pachgi moro wuondogi pile pile ka gibayo ka ni oo ni dhi kwalwa ombulu. Awachni. Kata ne yaw mana kompyuta kama nogo ka ponyo wayombo gi kamano. Ma to wang' yom. Sa kweno tiyawo debe cha tiolo piny to agents wa bochung' kanyo tichako kwani Ouda, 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 Ng'ata. E sechegi modong' mana ndalo 17 to piny Kenya dhi e yiero maduong'. Oganda josalama Homa Bay komakore gobila ochako chenro mar yalo injili mar kwe kinde mag yiero. Chenro ni eri ne gichako e boma ma Kendu Bay kama moko kuom josalama Kendu Bay koriwore kod apisa mag arita kwe mowuok e tesend obila ma Kendu Bay ka ne olando ber mar nyayo kwe e kinde mag kampen chieng' yiero to kendo kosebag yiero. Jagoro mar riwruok mar josalama e kaunti ma Homa Bay Nuhu Abdul Omolo Masud mane otelo ne chenrono nokoni dwaro margi maduong' en kelo kwe e kaunti ma Homa Bay ka okoni gibiro dhi nyime yalo injili mar kwe e tung' kaunti no mangima. Ne jo Kenya te mawinja ni mondo waketuru kwe. Uneno ka Kenya ne dhi kamarach. President Uhuru noluongo Raila Amolo ma gimosore. Omiyo sani adwa ni ng'ato ng'ato omosre gi wadgi. Kata ka wadu nie party moro, jo Independent, jo Azimio, jo Kenya Kwanza, jo UDA, jo ODM, and whatever you may call them, all belong to us. We emphasize on youth to ensure that we remain peaceful, do peaceful elections, ensure peace reigns even after elections. Nyakwaramogi, mago ema ne waikonu e weche manyien mag ka gi kacha odhiambo masani. Mak mana niya, e weche mabiro saa 1 to gi saa 3 wabro kelonu weche mamoko magin kaachiel gi tim mar Kenya mar volleyball mar Wakeini mong'ere kaka Malkia Strikers manyoloyo tukgi mar ariyo mar osiep odiechieng' manyoro, kama bende gidhi nyime gi timo orako e piny Brazil kapok gidhi Poland e tuke mag laro osimbo mar piny mangima. Koromo saa 1 ibro keloni weche manyien mag ang'ich welo to saa 3 weche mag oimore. Gi e thuoloni adwa awacho ni oriti masani, nyinga Milton Caleb Ochieng'.